Nyakwar Mgajwang' dakika en 8 tok saa 3 mar okinyi. Gi sani wadonjo e kidieny machielo. Ma en chenro mar Mbaka Oromo. Par ni chenro mar Mbaka Oromo jachako saa 3 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono an ka mar keloni chal mar fwambo. Bang' ma, nyawadwa Joyce Oduor biro bedo ka donjo gi twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kamedo mana paro ni chal mar fwambo, wajang'iyo weche ma bende waluwo ni odiochieng' ma kawuono. Jofwambo magwa nitiere kor gwenge mopogore opogore ma bende luonwa weche ma bende timore e gwenge ma bende gintiere. Duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre migago. Wachak ane gi kaunti mano ma Uasin Gishu nyakwar Mgajwang'. Wang'e ni nitiere romo madhi nyime e kaunti mano ma Uasin Gishu, mano romo mag governors, mago mag hingo higni 10 mago mag loch gwenge. Loch gwenge nyakwar Mgajwang' en gino mong'ere gi dho ngere kaka devolution, ma bende nochako e pacho kae e kinde thuolo mar higni 10 mabiro. Launch kata mana romo ma kama nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono ibiro bed ka iyawo gi jatend piny Kenya mano William Ruto nyakwar Mgajwang'. Loch gwenge osebedo e pacho ka, kata mana telo mag loch gwenge osebedo kuom thuolo mar higni 10 e pacho kaendi. Romo ma kamano noyaw ayanga odiochieng' manyoro, kata kamano chakruok mare neno odiochieng' ma kawuono ma nyoro ma en chieng' tarik 15. Odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka iyawo ayanga gi jatend piny Kenya, romo ma bende timore Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Par ni romo ma kamano kanochako nyoro tarik 15 obiro bedo koro tarik 19. Jumani wantiere gi jofwambo magwa nitiere e kaunti ma Uasin Gishu ka bende obiro bedo komenyonwa romo makama. Kopogore gi mano bende nitiere romo moro matimore e kaunti mano ma Kisumu. Mineno ka mae jakom manyien nyakwar Mgajwang' mar riwruok mag weg matatu kata kiero Matatu Owners Association nyinge Albert Karakacha. Okinyi ma kawuono entiere kod romo gi weg matatu mopogore opogore e kaunti mano ma Kisumu. Ka bende okinyi ma kawuono thor wach ma bende gidhi bedo godo e magawa moro e kaunti ma Kisumu chakre saa 5 mar onyango en mar ng'iyo kaka chenro mag wuodh matatu nitiere e kaunti mano ma Kisumu. Chenro ma kama nyakwar Mgajwang' bende par ni wantiere gi jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu. Gibiro bedo e romo ma kama, gibiro bedo ka ginyiso ni romo ma kama gin mise mage ma bende gibiro bedo ka gilose. Weche duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre migago. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' atieri nyaka e kaunti mano machielo, mano kaunti mar Marsabit. Wach ma bende donjonwa e kaunti ma Marsabit ni nitiere tho ahinya ahinya mag diek madirom 93. Nitiere jokwath 2 ma giweg dieke kata mana diek makamagi madirom 93 ma bende notho bang' modho pi moro madibedi ne nitiere kod kwiri mag e gwenge mag Dukana e kaunti mano ma Marsabit. Nitiere video moro ka, kwanyalo neno video mano mar diek ma bende notho. Ineno kata mana kaka nomako jopiny gi wuoro diek 93 ma bende noyudore kotho e gwenge mag Dukana mano Marsabit. Ka bende ma ok en okang' mokwongo ma bende koro diek tho kata mana e gwenge mago mag Marsabit. Kinyalo paro higa mar 2019 nyakwar Mgajwang' bende camels kata mana ngamia madirom 37 bende notho bang' modho pi e gwenge mago mag Maikona. Wach ma bende notimore kineno kanyo tipo mag diek mopogore opogore ineno kanyo ka githo. Igi bende neno ranyisi kanyo bende osekuot kanyo. Ne gimodho pi moro madiwach ni nitiere kod kwiri e gwenge mago mag Dukana Ward e kar chung' od bura ma North Horr mano mantiere e kaunti mano ma Marsabit. Jatend migawo mano mochung' ne weche mag pur kod pith e kaunti mano ma Marsabit mong'ere kaka Hussein Ali bende gisani wacho ni migawo mare timo nonro makare mar yango gino ero ma bende nokelo diek kata mana nokelo tho mag diek maromo 93. Diek makamagi gin mag weg hadas kata mana jokwath madirom 2. Wach moro maliet geno mara ni okang' ma kama ibiro bed king'iyo mar geng'o masiche madinyal ni nyalo mako jamni e kinde thuolo mabiro. Kopogore gi mano, e kaunti ma Nairobi ka, nyakwar Mgajwang', ma en kaunti ma Migori, wach mula no biro bedo kwa mulo, kata kamano wewe amiyi godo. E kaunti ma Migori, nyakwar Mgajwang', ero, we wadhi, wachak wadhi e kaunti ma Nairobi. E kaunti ma Nairobi, nyakwar Mgajwang', okinyi ma kawuono nitiere romo ma bende kar thieth mano ma Nairobi nitiere godo, ka bende giyango thieth manyien mano mar prostate cancer. Wang'e ni cancer mar prostate jamako chuo. Koro nitiere thieth manyien ma bende giyango odiochieng' ma kawuono. Jofwambo giselongo chenro ma kamano nachako saa 2:30 ka bende biro bedo ka rumo saa 8 mano mar odiochieng'. Chenro ma kamano timore Oncology Center mano e kar thieth mano kata mana od thieth mano mar Nairobi. Koro wantiere gi jafwambo marwa Judith Omondi jaluonwa chenro motenore kod thieth. Oluonwa chenro ma kama obiro bedo komiyowa ripot e yo makare ka onoromo kanyo saa 7 mar odiochieng'. Kopogore gi mano e kaunti ma Migori bende nitiere ripot ma bende janyawadwa George Juma luonwa e kaunti ma Migori ka bende okinyi ma kawuono nitiere kaka inono kuonde kunyo mula. Wang'e ni kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma pacho kaendi ma bende kuonde kunyo mula bende nitiere modhuro. Nyocha nyocha ka nineno kata e gwenge mag Rongo bende nochako yang kendo kar kunyo mula moro manyien. Koro odiochieng' ma kawuono en nonro ma bende itimo kod sirikand kaunti ma Migori ka gitudore kod migepe mopogore opogore ahinya ahinya mag kunyo mwandu kata mana mwandu ma ikunyo e bwo luo. Gidwaro ng'iyo ni mining sites kuonde kunyo mula mage mowinjore to mage mok owinjore. E kinde mosekalo nyaka Gajwang' bende waseneno kata mana thoe mopogore opogore ma bende wuok e kuonde mag kunyo mula. Koro odiochieng' ma kawuono ibiro bed kitimo nonro makare mag kuonde kunyo mula mopogore opogore e kaunti mano ma Migori. Ripot makare ma bende nyawadwa George Juma biro bedo ka kelonwa e weche magwa manyien. Adwaro mar mondo mi watiek kod kaunti machielo ma kaunti ma Homa Bay nyakwar Gajwang'. Jodak mantiere aluora ma dho wath malela mantiere kaunti ma Homa Bay bende ywak matek miwuoro ahinya ahinya kaluwore kod monj mag rao. Giwacho ni rao monjogi kinde ka kinde e puothegi kethonegi cham mag e gwenge mag Lela. Koro repe ka monjogi kelonegi kethruok mopogore opogore. Geno marwa ni sirikand kaunti ma Homa Bay biro bedo ka kawo chik makare mar neno ni repe ma kamagi one kaka ginyalo kata mana bedo contained, kaka inyalo geng'negi mar mondo mi kik gichop e puothe mar ketho ne oganda cham. Kok manya koro Gajwang' bende kwak tieke kaunti ma Mombasa nyawadwa George Juma luonwa romo mago mag jotend jopuonje ma bende timore kaunti ma Mombasa. Duto te obiro bedo konyisowa kata mana kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo, chenro ma bende biro bedo ka rumo saa 5 mar onyango. Dakika en 15 tok saa 3 nyaka Gajwang'. Yiena mar mondo mi akaw yo matin. Aneno ka nyawadwa Joyce Oduor oseikre makare gi twak e chenro mar mbaka oromo. E kinde thuolo mar ma bende wasebedo kod sirikande mag gwenge, mago loch mag sirikande mag gwenge madirom higni 10. Mise mage ma bende osechwal e counties mopogore opogore. Okinyi ma kawuono Joyce Oduor ng'iyonwa chal mar thieth e counties magwa. Kik dhi mabor.